Riwruok mar weg nyamburko mano Mass Mobility Operators Association oseyo mokalo jorimbo mag bodaboda kuom wang'o nyamburko mag kinde mag yudore e masira mar apaya. Ka otene ko jakom mar riwruogno Nelson Mwangi kaachiel kod jagoro margi Wilfred Bosire gikwayo gai mar obila kaachiel kod okwach kich mondo donjre wachno kendo tim nonro matut e wi kit njore ma kamano kaka okang' mar thiro njore kendo neno ni jogo ma oyudo lal oyudo ratiro. Bende ginyiso weg bodaboda mondo we lweny kod ich wang' mang'eny kendo neno ni masira ka oyudore to gikonyo joma oyudo masira kendo chiwo lipot makende te sendo bila machiegni to ok wang'o nyamburko moting'o omenda turi. That investors have gotten them through a lot of sweat, through loans. So when we see boda riders setting them ablaze, we are very sad about it. We strongly denounce the burning of vehicles in Juja that happened in Juja, Thika, Vihiga, Embakasi, the Donholm area, and other areas. Accidents are, however, tragic, must never be met with mob justice. Kenya is a country governed by laws and established institutions to deal with such cases. We call upon the National Police Service and the Directorate of Criminal Investigation to swiftly investigate and prosecute all perpetrators involved in these violent acts. Justice must be served, not only for the victims of accidents, but also for victims, vehicle owners, and operators who have lost millions of shillings in the